nena mar neno kaka omenda koro nyalo chako tiyo. Gino ero mong'ere kaka appropriations bill ne gikadho chieng' tich ariyo mano mar juma mabiro. Kata kamano e kind thuolo mar dakika 12 mabinde wantiere godo gwenge mago makaluto nwayudo ang'o Nyakwar Gajwang'. Jodongo koro noyudo ber, wacho ni jodong gweng' rowere gin moko kuom jogo mobende noyudo ber, to gwenge mago makalu Nyakwar Gajwang' bende wacho ni budget bende nodewowa nikech nitiere gedo mar kar pidho nyithind rech mano ma Kabonyo Kanyagwal mano yudo siling milion 578, gedo mano mar kargo mar nam Lolwe iwuok e gwenge mag Mbita Eric. Aparo ni walisa ne kalure ka budget mabende koro dewowa ne. Okay, Sharon, kapok abire wachno, adwa medo gimoro FCPA wacho. Gima inyo ji mang'eny kabisa josol osuru mage ywakne kabisa en gimiluongo ni e-teams. E-teams nigi specifications machuno ni nyaka comply go, kendo it's very expensive and costly ne taxpayers mang'eny mondo mi gitim ushuru. Manyaka sani ji mang'eny percentage maduong' kabisa kata kidhi KRA kata gin giwegi gi confess ni percentage mose submit returns is low compared to the previous years mane e-teams ne owinjobe negitimo. Koro kaka nawacho sometimes here last year ni e-teams implementation should be phased, it should be done gradually mana kaka FCPA wacho mondo mi ji mang'eny o accommodate their own taxes. Paro mar duoko thuolo piny mar returns ni an kar duoke piny to naneno ni mondo mede mondo omiwa dweche 8. Namba 1, economy ose grow, ji mang'eny osedonje economy, ji mang'eny nigi pins, ji mang'eny moko mang'eny bende ok understand gigi, jogi dwaro time, onge haraka mane mawango, onge kama wadhiye deo miwa gima naneno ni mbadi en dweche 8 kata medi kata mana kawuono ne wasinyiso ji Nyakwar Gajwang' no file tax returns mage kapok oromo giko mar dwe dong kata an wuon makora loso kata mana kai warito mana last minute kata mano med dweche 8 no pod gibiro dwaro dweche kata mana 9. Jo Kenya ohero gibilo ni last minute rush, but anto mbui to koro hang nikech ji mang'eny koro donje mbui. Anto naneno ni dweche 8 to deber. Naneno kamano. Koro kabiro ipenjo Sharon, kopogore gi nyithindo kaka asewacho ni nitiere opportunities mang'eny mambadi otemo kete pesa manyalo target nyithindo e yore mag mbui. Ginyalo some, ginyalo yudo opportunities mang'eny nitiere mbui, weche mag AI. Kik ng'ato bed dala ni onge tich nang'o, many smartphone, many opportunities makamago, mbadi oketo opportunities makamago mondo me uyud yore munyalo somogo kata unyalo yudo go tije matindo tindo munyalo timo through AI. Mana kaka AI obiro mayot manyalo nyisi matin Sharon, tiende ni AI nyalo puonji kata kaka nyalo nyisi ni arrange ne mesa ni gol gazet ni ka ket kacha kama ka iti chuli. Koro mago opportunities ma jo wanyalo yudo. Koro mana achiel kuom gima wayudo. Jodongo bende aneno ka oyudo pesa, tok jodongo kende, nitiere nyaka clan elders, jodongo gweng' to gi the orphans and vulnerable, OVC. OVC ni en program makonyo jok mar elderly, mar orphans, mar mong'ol, jok mok nyal yudo nweng'o maber, bade otemo keto pesa kanyo, program miluongo ni safety nets. Wach ma kendo bende atemo ka aneno ka ndhi moro piny Kaluo, Mbitawa aneno ka koro igero, bade oketo pesa mondo oger paya, apani mano en gima ber kabisa. Chon ne wan gi gimiluongo ni Alestas gadigi ne ringo e nam Lolwe kanyo ka wuok Homa Bay, Kendu Bay, Kisumu to gi gik mago kapani kolosi to dhi boost the local transport. Mbita kaka wang'eyo en a tourist destination. Ji mang'eny gombo ni mondo dhi Mbita mondo ne kaka the beaches are fantabulous. Makoro jolimbe dhi biro. Yeah, koro ma is a great opportunity mondo gidhi gine kaka Mbita ber. To gi Kabonyo Kanyagwal bende okete. Wach mar pidho rech ni apani Sharon en gima nosewacho ni Lake Victoria the fish population ose reduce nikech population duong' machamo rech. Ji mang'eny